Mana kaka tich abich ka tich abich wakelo ni chenro mar Gin Kanye. Kawuono wakelo ni sigand Gerald Otieno Kajwang', osiep mare kod Raila Odinga, gedo ma kanise kod sikunde kapok magoro nolal kode. E sigana ni bende menyo kaka Kajwang' ne oyudo juok mar siasa kata odoko ni wuon mare mane en japuonj ne ok orwako wach siasa kamano to noduogo sire. Jata chenro ni Walter Jambaga nigi mathoth. School wacha bilu namba sala Pamela Mboya. Bilu ni Center of Excellence. No wacha ni school no nyathi makungo donje. Nyaka gi max 300. To gi max 300 tiko modhi ambassador Pamela Mboya. Otwango ni uniform, ongiew ni mattress, ongiew ni sanduk, ochulo ni fees gi CDF then. The first girls manochako school no, over 70% of them nodonjo university. Ka en jatend migao, apisi ne kod ofuko giwacho ni ni thuolo. Ne an kansila to chalo ka gima ne Otieno keta mana ka piene. Jowa gi ong'eyo gigene manotimo projects manotimo from his pocket an emano channel pesa ni kuoma. Kendo anyalo koni Otieno gero kanisi ni thurwa ka moko kende owuon. An matimo gine sana sama konyo bedo minister higni 5. An matimo 95% mar gigene. Koro an mang'e gik motimo e thurwa ka. Ne ji mor kabisa. Kendo kolande to obiro nyaka dala ka gi ji modhuro. Ndalono pod odak kod dala wuonwa. To wuonwa, although he was a teacher, to siasa ne ok koro wuonwa ne temo geng'e. To jopiny nok nyal yie no geng'e nikech en siasa no ema ne ji oherego. Koro ka welo biro to nyaka many chiaye matindo mondo losne. Ema nomiyo pidho kata diek mondo koro okony wend. Sama kinde ma welo donjo tipo kapok. Okony wend Gerald. E dongruok giwacho ni ne en jal mane oketo somo nyime. Adole nyisi ni apart from many schools manogero nikech nyisi no yudo 4 to by the time Nyasaye kawe kata mo bedo mjumbe makama koro dhi bedo senate. No way ka gin 34. Tieno bedo 30 secondary schools. Okada kwano primary. 30 secondary schools. Oloko setup mar gweng'wa ka mar mbita mangima makata mier mane ji paro ni kamoro ne ok nyal golo ja form 4 kata ja college kata ja university mier go sani nitie gi jomo somo. Gini somo ne tek chon skunde ma kuonde ang'wen ka ne gin boarding. To yawo gimiluongo ni day schools. Koro nyithindo dhi machiegni tidok dala. Janyuol be yudo yot. Economists gi kana ng'iyo kata ka CDF koro biro. Emno konyo first of all to understand how much money munjire wa me school for a classroom. Okay. And mane mano fast track ne development mar schools during that time then 400,000. Emanimi timi school also PMC gi tumanyo fundi u tugedo. Dwaro mar tiyo kod omenda mar NGCDF e kindeno noket thuolo mar gero nyaka kanise to kod dongruok mamoko. Ahinya Otieno nohero gik mokariyo. Nohero wach Nyasaye kaeto nohero wach somo. Kaeto mogik to nohero wach Raila. An gi kanisni mang'eny anyalo kwano kaparo anyalo ng'eyo kata ang'e Anglican Church Otieno gara ga pesa nete. Sumbi wan go SDA, wan gi Krindo Catholic, wan kanisa jolejo bathwa ka. Ging'eny mano mane area wani. To time kamano nyaka Olambwe nyaka Rusinga. Kama ok ogero te to iyudo ka wall ok ogero to tado te bawo gi mabati mare from his pocket. Koro timo mang'eny. Anyalo nuoyo gima ne jowacho ni Otieno kodonjo ne wan gi 4 secondary schools kende the entire constituency. Manen Mbita, Tomboya, Kakimba gi Waundu. Waundu ben mochako kapok obedo MP. Raila mokwongo bedo no guest of honor. To oweyo ka gin secondary schools 30 kaparo. Gai machon mar ODM Raila Odinga ne gigenore godo ahinya. Familia mare ne oyudo buok matut to kendo malit kaluwore kod tho mare mane obiro apoya.
wan kaka familia to tho Otieno nogowa mapek nikech en ema ne en thuon dala, koro wan to nobwogowa. To nyithindo to en go, kiani be ng'eyo ni jaode be otho machiegni. Koro en gi nyithindo awach ni 4. Wuoyi maduong' iluongo ni Brian, nyamin gi iluongo ni Olivia, wuode machielo iluongo ni Roni Odinga, gi nyako be iluongo ni Christine Otieno. Nyaka sani mbi mare to kod muche, to kod teko ne pod ni chuny oganda kod ok weche siasa. Ni kana access to Otieno kian, Otieno emane Nyasaye omiyo ngufu muya moro mane omiyo Raila cha. En mane ochalo nochako fwayo ngufu no nikech adhi kod kuonde mang'eny kadonjo kode kata piny Kisika, adhi kode nyaka e Lang'o piny jomoko ni Talai, asewuotho kode e piny ni to Otieno kodonjo tiwinjo ni dhano donjo ma kodeko kane kata mitoko okethore ne to jakom osebedo tineno koluor odwano donja lucha nikech piny biro rwake, to pile pile kingi ok inyal rwaki nyim kingi malo kingi. Koro ne en ng'ama very sharp, ne en piny omiye gicha, to kendo bo ng'ama ne chalo ng'ama pimo gima crowd dwaro, kochungo to kanye mogo e wiye. To ginang'o ma gipare kode siasa? Emane momiyo koni no pimo ng'ama piny dhi an kuonde ma wuothe gotieno e life watei e ginene e mbeta ka onge kamogone koko, nikech odonjo to neno kaka crowd chalo to ng'eyo gima crowd dwaro, to kochungo to winjo ka crowd chikore chika. Kokwongo moso nyithindo manyiri, ng'eni joma nyiri mor kidendogi, komoso nyithindo manyiri to mon nindo na piny, koro koforengo tai to wacho gima ji dwa timo nade. Aba while you are away, Ruguta akafukuzwa kazi na SMS. Kajwang was very natural. Kodhi yuwa gi liel, joma yude liel ga jawege. Omiya neno kamoro ni kamoro wawe barabara makadino obedie to an gadier ni gimo kainago doko bet. E siro demokrasia, Gerald ne namba 1 kinde duto. En ng'ama ne ji chokore kata kuom gik Lwanda ni wadhi Kajwang' opimnwa wach mamalo. Ji odhi mna winjo nopimo ne ni malo wacho nang'o, dhano oluoro ling' mana kaka ne ni makorini. Ka ji osetieko to wach mane Kajwang' gony wacho timo nade? Onge. Mane kaka ne. Onge mare mar siasa. Anyalo koni ni Walter ni sama in e telo kata kama intie ni jok dwari, to kionge e ka ji ong'eyo ni kare ni dhano thurwa ka higa par down the line now pod ji paro Otieno nyotho nyoro. Nikech Otieno ne onge borderline mar constituency. En kane dhi ofise tiyudo jopiny te, yudo jo Siaya, yudo jo Mombasa, yudo jo Northeastern, because of gine mar party nomiyo ji ane kuonde mopogore opogore. Rombe mag siasa e kinde ka kinde nogedo ji kod weche moko malungo siasa. Jikoni itakuwa hot. Uhuru kama if you don't want to cook, get out of the kitchen. Ting'eni baba nyodugo olak foot soldiers, iwuyi mapanj kabisa, iwuyi magwe jowasigu. Makoro our now President Governor Samanya and women rep. Emanye neno ka koro dwa chope ni pupu ni ten ng'ata chiel. Otieno ne panj koko ng'i bathe koni gi koni. Koch onomuomo miyo Nyasaye ong'ade e sama ji ne ok par ni onyalo ng'ade.
Nyakwa Ramogi. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ka jatend chenro marine en Walter Nyambaga wuod Koweru, thun ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano kori budho